Erokamano kuom keto Ramogi TV kendi ne ochuno obila tiyo gi iro malungo wang' mar keyo jopiny mane temo geng'o ne meko mar jago mane okeyo taka e boma ma Kendu Bay, kaunti ma Homa Bay. Jo ng'anyo go ne gin jotije manyiso ich wang' margi e wi gope ma giwacho ni gibandho tend kaunti no. Reporter marwa e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich, leronwa wachni. Ne obede boma ma Kendu Bay okinye ma kawuono e kinde ma obila ne timo apedha mar mako moko kuom jotije mosebiro ka temo lere boma ma Kendu Bay mane okeyo taka kuonde mopogore boma no okinye ma kawuono e wi gino ma giwacho ni sirikand kaunti ma Homa Bay pok ochulogi kuom thuolo maromo dweche 12. Ne ochuno obila mar tiyo gi iro malungo wang' mar keyo jopiny mane temo geng'ogi mondo kik gimak achiel kuom jogo mane otelo e chenro mar keyo yugi e boma ma Kendu Bay kogwen ma kawuono. Kata kamano obila ne oduogo make ma otere e tesend obila ma Kendu Bay. Moko kuom jotije ma ondiki giwuono rak ma sirikand kaunti ma Homa Bay nomiyo tich mar keto ler e boma ma Kendu Bay kod alwora mare wacho ni pok ochulgi osachgi kuom dweche 12 to nitie jotije mamoko mane okel mar timo ler Kendu Bay ka gin to pok ochulgi. Aseyuecho ka kuom ndalo mang'eny to pesa pok wayudo. Ka to nyocho kaw joma nyien tichulo pesa to wan ma joma chon pok ochulwa pesa nyaka sani. Onge gimoro amora moseng'iswa gimomiyo pesa deko onge. Nyithindo waleo gi nyithindo ok dhi skul. Johala e chiro ma Kendu Bay wacho ni jotije mane ondiki mar keto ler e chirono ne oweyo tich kalure kod gowi mag bandho gino mosemiyo yugi obiore e chirono kendo kelo negi pek. Chiro ka to ne nitie ndalo ma kane ywecho to abiro e chiro kata yudo koseywechi maler kabisa, lakini sani chiro lil maonge kata kaka inyalo ywe. Kendu community ok ywe chiro. Miwa uru joma nyalo ywe chiro e yo moro maler. Gibedo bida mos gik moko iloso mos to ne gidagi. Koro ka joma nyien obiro mondo chak ywecho to gikelo commotion, gitemo ni mondo gitam jogi kendo ne giba kite mar mondo mi jogi kik ti. Mae momiyo polise to nyaka ka mi mondo kwe obedie. Ma gibolo nyaka tear gas ma everybody teno oringo. Koro wadwaro ni mondo kwe obedi. Wan wadwaro kwe nikech kwe no ema miyo wanyalo miyo johala loko. Sani koro mini ochung' ok ginyal loko, onge gimoro amora manyalo timore. Jatend migawo mar alwora sirikand kaunti ma Homa Bay Dr. John Agele okoni wuon orak manomi tich mar keto ler Kendu Bay ne ojwang'o tich kalure kod gowi moko mosebiro kawo bandho gino manomiyo giketo jotich manyien ka okoni gowi ma kamano giseketo chenro mowinjore mondo mi ochule odhi gi nyime kod tich mar keto ler e boma no. Nyocha nitiere pending bills moko mane nyocha nitiere e ng'ama nobedo contracted mondo o clean Kendu, but in the middle of their contract ne pod nitie pending bills moko. Kora paro ni they felt that they needed not to proceed with the contract, so they abandoned the contract along the way, which normally should not be the case anyway. A contractor should always just try and make sure the Kendu municipality still had to be clean, otherwise the business there will not go on. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.